Yes. CPA, we penji ni diponi gavana osefwenyo nyao manitie kendo koro gikao counties girigo kaka gine magidwaro. Ang'o mowinjo bed ne timo? Ahinya kotende kod kaka ochuog county assemblies gi sani nikech in jal moseneno kaka county assemblies gitiyo. Idonjo e kinde mane iloso structures mag county assemblies kaachiel kod the executive mag county wagi. Ng'iyo kaka weche moko samoro mag omenda cherore. To gima duong' manitiere kaendi en wach mar omenda. Kae kama kelo pek ahinya nikech mae gima miyo dongruok chopo ne japiny. Governors osefwenyo nyao manitiere kendo gisefwenyo ni giingo koro giyiecho counties kendo giringo giyuyo kaka gidwaro. Giringo godeyo mag giparo ni ber negi. Ma dhi kelo ber mane mapiyo ne counties kata hinyruok mane CPA. Ka koro wang'iyo weche mag siasa. Kaachiel kod duond buche ma bende ne owach ka kod Joel Munuve ni duond buche mag siasa bende koro ng'isi ni in igonwa gavana manwa yiero in koro wadhi ng'ado tiendi kochopo yiero manyien. Koro iyudo ka jogi kare samoro gin gi tonge mang'eny machuogi. Erokamano Joji, an ing'ene ae kaunti ma Migori. Wach ma mheshimiwa Makari Ogwangi wacho en wach mangima kabisa. Yande nyocha seneta mara mheshimiwa Musiepuna Maduoro nyocha ndiko e control of budget kaya openjo kaka omenda osebedo katiyo. To ka barupe pok oduoke ne to en ayany to en weche manuwuok ne mheshimiwa ma barua noduogo lala kan ma jo ODM wacho ni dipo ka nyien osedonje kweth mar siasa machielo gimomiyo ndiko barupe machalo kama. Kata dipo ka wala moro manyo winjore gi namba achiel gavana ni maybe okodhi maber gimomiyo nyo ndiko barua. To macha to ne seneta tiyo mana tije. Omiyo weche mag political party to gi jowa momako ofise mag parties go temo ka ketho oversight sana. Omiyo kata members of county assembly kata mana senate seche moko ka gidwa dhi rikore arigari ka weche mag siasa go bedo giluoro kabisa ka gigeno ni adipo ka gini okelo kata tulo e political party marwa. Omiyo onge ng'ama nyalo bedo gi mijing'o mar oversight ka gavana ka koro at the level mar senate minyalo yudo ka barua maybe anyalo wacho ni man is too fast, maybe taking his time to gimane timore county wane kano ndiko barua to waneno gima otimore. Mar ariyo aneno kendo ka MCS wa moko ma dirom 5 kata 6 nyocha wuok tulo mosuo kata mo oversight margi. Gin members moko manyocha county sub county Mauriri kata Uriri constituency e Migori county kaka mheshimiwa Mamba, mheshimiwa Mijugu gima moko mheshimiwa Lema Geni ne obedo tulo kendo nobedo kweth nikech members go kori kawi kaka ng'at moro matiro dongruok mar county. Omiyo oversight tek ahinya ne ng'at ma onge gi gimo nyalo chamo dhoge. Manyiso ni at the end of it, ipodi dhi gocho gi piny mondo mikoko yud mwandu ma jopiny omiu teko marito godo county. Omiyo members of county assembly ni matek. E gimomiyo kanyocha gitego report gi to the NADCO committee nyocha recommend ni there is need mondo mi gibed gi semi autonomy gibed gi pesa gi owuon. Nikech chutho kionge pesa ni owuon makata projects manyocha usepase bunge kidwa dhi ir CEC member finance manyocha wuoye wachne seche moko ne en ga minister of health. Yes. Equation gimoro e ministry of health. Nyaka bed kodi gi wach maonge giminyalo wacho ne. Kata kidhi mane ministry of finance ne dwa ng'iyo ni joge wa mano ni chul kodhi nang'o. Ang' no winji gi duol mane to ni isepego giche county assembly. Erokamano. Omiyo member bedo matek kabisa. Erokamano. Aya. Inyisa ni sawa